Maruthietho nogo Nairobi hospital kamanindo laktar Bwaka Konyo kanyendo thuolo koda doe kinde mabura ne ndibiro chaki winje giko mar dwe ni ndi maradeka jagoro maduong' mar jochiw thieth kare riwruok ne ndimo kelo kanyakla jochiw thieth manindo Kenya Medical Practitioners and Dentist Union laktar Davji Atela omedo kwedo malich mokalo sand mabende korono sand kodo Bwaka ka achiel koda jochiw thieth mamoko oyango ni ka gima kamane ndo chako timore to koro gin kaka lakteche gibro bolo pangla gigi mag tich kendo rocho kanyo endo chendo mag thieth e pacho kainde mangima ka oyango ni nitiere lai mowinjo bedi ni iluwo e kinde duto mara mondo mi koro ne kaka inyalo kete tema gigo eko mopogore ka oting'o koda ka chik mogoli koda do. Because our colleague Dr. Bwaka and his team have been released this particular evening. The implication and the injustice and the impunity that has been made upon them is not justified in whatever way. And it is not in any way something that should be done to anybody. And we are asking and demanding that now that they have been released and the mention date has been set for 31st of March, whoever it is, the DCI or the government, that are sending the rogue cops or the rogue police around to, we want to give them a warning that an injustice to Dr. Bwaka, an injustice to anybody, an injustice to every doctor across the country. And we are saying that the same way the government is very keen to have the laws of the land protected. We are very keen to ensure that whenever there's a court order that is protecting our colleagues, this needs to be complied. Eka kino nendo bende ukinde magi ka otenlegi koda okil Nelson Havi ka chiel bende kura nyawadgi giyango kanyendo kendo timo mos kalore koda kako sibedi ka irakruok koda wechege kumopogore to moloyo magi kumamulo lakteche ka danstano mare oyango ni gin bende ogimor koda okang' makoro nyoka onendo mano omiyo chendo mag thieth orochore od thieth nogo ma Nairobi. We sincerely apologize on behalf of the state for what they have done to where lives are given birth to where lives are resuscitated, and to where lives are preserved. The hospital is a serious sanctuary. It is not a place government should interfere with. There are other places to interfere. The children who are in incubators, the mothers who are in maternity wards, the patients who got accidents, it is devastating. Jalupo gaye duan siasa mar ODM mabende ne gavana kaunti nogo ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasira oyango kanyendo ni sao sechopo manyaka koro Gwenge kata counties mabende osebedi ka Oket, Tenge kata Gwenge kuom kinde malacha koro nyalo yudo chendo geko mag dongruoge mana kaka counties mamoko ka otwa kanyire Gwenge ko mag Malindi e kinde nyasi geko mago mag Solomenda ne karito nyithindo e gwenge makono yango ni gwenge mathoth ok osebedo ka chendo mag dongruoge kalore ni ok osebedi ka oket gi tenge kendo piny owacho pok oketo maino kendo jotelo mowuok kone mayudo dongruoge ka oyango ni sani to koro winjo bed ni loko paro machalo kamanindo kendo ne ni gwenge duto oyudo pok maromre. Katika hii pointi hii ya 4 wakasema, je, ni sehemu gani ambao kwamba mapato chakula kinaweza kutoka zaidi? Hapo ndio ambao kwamba pesa za Kenya ziende kupelekwa zaidi. Wakati huo mkumbuke ya kuwa kila Mkenya ni mlipa kodi.